mag technology innovation, kendo wan gi mohala mamiyo ma activate sectors, miyo opportunities wuok ma ji nyalo timo go ohala, kendo ji nyalo create go tije, kendo ji nyalo wanyalo reduce the impact mar climate change, at the same time wamire tije kendo waloso mwandu e sectors mawantiere. Koro emomiyo wawuoyo koro kaka kawuono ni kete watwake wach mar waste management kata taka. Mano is one of the major sectors ma watiye ma wang'iyo. Erokamano. Ang'e kaka migawo un gi programs mang'eny ma utayo, ni wacho ni utemo ng'iyo ni to ere kaka wanyalo mitigate, ere kaka wanyalo puonjo jopiny mondo bed gi ng'eyo, awareness creation ne situation ma koro wan go ni, mondo bigi riekni kata solutions manyalo konyowa dak gi gima wan go ni. Gin programs magi ma utayo kaka migawo? Programs ma watayo wan gi programs mamako sectors mopogore opogore. Wan gi programs kaka Greenbiz mang'iyo sectors go te. Wan gi programs kaka Agribiz mang'iyo sector mar pur. Wan gi moko madhi nyaka Tanzania, nyaka Uganda mang'iyo weche mag energy. Moko bentie ma watimo kuonde moko e pinje moko mag Afrika. Kasto Kenya ka koro program ma wadwa wuoye kawuono ahinya iluonge ni Swift. Sustainable Waste Innovation for a Future in Transition. En ong'iyo innovations, riekni ma ji tiyogo mar kelo solutions ma konyowa e weche mag taka. Koro en program maran countrywide, en Kenya mangima. Lakini watiyo bende gi sirikal mamalo, kendo wachako watiyo gi sirikende mag gwenge kata county governments. County governments watiyo ga Beach, Nairobi ka, Kisumu, Mombasa, Uasin Gishu, gi Nakuru. Nikech we recognize ni taka sana en problem. Kenya ka en problem sana e bombe madongo. Koro king'iyo counties go, tineno ni counties go oting'o bombe madongo kata mawaluongo ni cities. Kamano. Erokamano. Mano di bedne chalgi idhi penjo mana go penjo ni state mar waste management in Kenya gi Kisumu county chalo nade tinende? Yes. Itemo wacho kanyo nikech bombe magine do bede mang'eny anya nikech ang'o? Bombe ema weche mag taka ng'enye nikech king'iyo consumption patterns kata kaka watiyo gi gik moko, kaka wachiemo, to iyudo ka bombe opogore. Sani ka Nairobi ka iwuok idhi nyiewo pi, samoro inyiewo pi gi chupa imodhe. Ng'at mani dala cha en samoro dhi otuome da pito omodhe go kombe. Onge waste ahinya. But king'iyori as a person, kaka in ng'at achiel modak e boma ka, tiyudo ni odiochieng' achiel nitie gik mang'eny mitiyogo makelo taka environment. Kasto mar ariyo, iyudo ka bombe ji ng'eny, ji odak mang'eny, population wise, iyudo ka magi kuonde moting'o ji mang'eny kabisa. To gin ji mang'eny to thothgi gidak in a small area. Kata Nairobi ka ji sani lao 6 million. Tiyudo ni area mar Nairobi tin kabisa. Koro compare gi county moro maduong' in size to ji tin, tiyudo ni Nairobi ji generate waste kabisa. Kasto en problem nikech bombe bende wan gi shida mar ni ka waste ni osebedo generated, itere kanye. Mane momiyo bombe emantie focus ahinya ka wawuoye wach e weche mag taka. Erokamano. Kipimo to chal mar weche taka Kisumu chalo nade? Bino pogore gi ma Nairobi? Well, Kisumu nigi challenges kaka counties mamoko. Lakini bende waneno initiatives matimore. Waneno okengni ma sirikal mar county ma Kisumu koriwore gi NEMA, that is the National Environment Management Authority, oketo. To kendo gima bende ji giwegi timo sana jo biashara, jok maran businesses mantie sector mar taka nie, nitie gik magitimo mang'eny ma create solution. Wang'e maber, for example, Kisumu chon ne wan gi Kachok dump site mane nie
bath Moi Stadium. Yes. Kendo nen shida maduong' kabisa. Sirikal mar county notemo mogole modare otere kamoro. Koro yes, taka en problem ne Kisumu, ne Nairobi, ne boma mora more e Kenya ka. Lakini kipimo to inyalo wacho ni problem mantie Kisumu ok inyal pimo gi Nairobi. Nikech Nairobi osechopo level moro. Kasto gin problems mo pile over a long period of time. Koro solutions iyudo kaka Kisumu chake cha. Nikech nentie problem maduong' kabisa to gichake. And more so model magitiyogo mar involving the private sector. Nikech the private sector manigi solutions. Jok matimo hala. Gine maging'eyo kaka gikawo taka no kuonde magitere, jok matimo recycling, jok matimo composting, to gi offer the solution madwarore mondo mitaka urum. Especially wang'iyo chuny boma, to wang'i chuny boma kende. Wang'iyo bende kuonde ma ji odake. Sana jok modak kuonde mongore. Erokamano ahinya kuom miwa wach makamana. Ng'e ni tabu mosebedo ka nitiere ni pogo taka, segregation mar waste ni. En mbaka ma wasego gi stakeholders mopogore opogore. Odo bedo tabu ahinya. En ang'o ma omiyo biro gi paro ni miluongo ni Swift ni? Swift kwang'iyo adwa wuoyo kuome from climate change angle. Kwang'iyo twak mar climate change kata wuoyo wach mar climate change. Thothne kano chakore to ji ne ng'iye kagima en mana wach mar pidho yien kende. Yes, pidho yien ber kendo konyo. Lakini gik moko lokore. Kaka piny dhi gik moko lokore. Kaka wacho bombe be wabedogo. To kwa wabedogo to wayudo ni climate change bende koro lokore, okawo angles kendo mulo sectors mopogore opogore. Kwa ng'iyo taka for example, ntiere organic waste mawuok maybe from chiemo kata mana gik pur, mwandu mag pur waste mawuok kum gik mipuro. Kagirot kata kagito to gigolo emissions ma bende create to climate ma bende lead to climate change. E bombe iyudo ka taka owe kata owite kamora mora, tiyudo ka oblock kata mana kuonde ma pi onego bedni ringe. Koro ineno ka flooding, winjo ndalo moro Nairobi kane flooding nentiere, pi oula no makore maduong' kabisa. Kamora kada manyoche chwe kani nyocha neno ka wuok tich moka jumani. Yes. Nyocha neno ka tabu nitie kabisa. Tiwinjo ka county samoro biro to wacho ni en nikech ji olo taka kuonde monego bedni piringe. Koro ok miyo infrastructure wa bende bedo affected. Koro emomiyo Swift ni ng'iye from the business angle and opportunity mantiere. Ni already kata bed mana ni recycling rates wa piny, kaka wa loso mwandu kowuok kuom taka pod ni piny, lakini taka to ntiere. Koro opportunity ma Swift neno en ni onego wa encourage ji kendo wa create awareness ni opportunity nika, opportunity mar timo hala nika, opportunity mar recycling, composting, mondigol manyiwa, loso animal feeds, opportunity nika. Ere kaka wanyalo kelo ji kanyakla mondo mi wamigi ne ni opportunity nika, makata ka ng'at moro mane onge tich to neno ni anyalo yudo tich ka. To onyalo kawo mano to ringogo. Erokamano. Ere kaka wanyalo loko taka bedo pesa makelwa opportunities miwachogo? Gin rikni mage manitiere? Kamano Victor. Ntie gik mang'eny and adwa wuoye kachiwo examples. Adwa chiwo examples Kisumu kendo achiwo elsewhere. Kisumu kachacha ntie ng'at moro Seme ma wan go Swift program ni. En okawo organic waste. Organic waste en moko mwagole chiro manyalo togo. To ntie kako time. Ntie lwang'ni moro miluongo ni black soldier fly. Koro black soldier fly ni ntie kaka gilosego
to oloso animal feeds kata chiemo madhi ne jamni to kendo oloso bende organic fertilizer mano timore Seme e chuny Seme kuchocho kibire town ka e city ma Kisumu wan gi jok ma nigi gimiluongo ni material recovery facilities ma be county omiyo gi moko koro gi material recovery facility ka iyudo ka nitie waste moko madhiye to gi recover gigolo materials minyalo tigo e loso mwandu e loso gik moko kata ka gin kaka lewni kata ka gin kaka plastics ma gin taka gigolo to gitero ne jok matimo recycling. Nairobi ka wan gi wuod luo moro matimo ginene oloso kabro to kabro mar ndara cha kata mikete pavement cha ilose from plastic waste. Iwinjo aseneno mana masiro mar pol mi keto ng'engene mar pol bentie wan gi mama moro Mombasa kacha cha bende loso mabati from the plastic waste oloso nyaka kom. Iwinjo nitie jok matimo nyaka glasses kaka Kisumu nitie bwana moro bende matiyo gi glasses or recover glasses to recycle kendo loso go gik mabeyo sana. Koro opportunities nitie kamora mora king'iyo taka mora mora ibo yudo ni opportunity nitie giminyalo los kode to gimomiyo kendo chako okonyowa e gimiluongo ni sustainable production and consumption. Nyiso ni ka gik ma watiyo go modong taka gi kendo wachako waduogo watiyo kodgi e loso gik moko. It means for example kaka koro mar gineneno mar kabrono it means ni kama ni dhi gole kuoyo e tie namcha kata kama ni dhi gole kuoyo e tie aora moro madhi ketho tie aora kendo kelo flooding koro mano ok dhi timore. Koro nyiso ni wa live in a circular ecosystem watiyogo to ko samolokore taka cha kendo wachako watiyo kode giyore mamoko ochalo nyange oluorore circular economy. Koro miyo pressure ma wanyalo keto ne natural resources koro dok chien kamano. Wach mangima mokalo to ere kaka KCIC tiyo gi counties kuom ranyisi Kisumu mar kelo lokruok ni mondo timre utiyo kodgi nade? Watiyo kodgi sana kawang'iyo weche mag ohala. To ohala ni kaka jomatimo ohala kuondego walink gi county kaka koro Kisumu kachacha gitiyo kodgi nitie jok ma Kisumu nigo e model mare maref magimiyo magitiyogo that is material recovery facility makonyogi golo materials ma pod inyalo tigo manyabedo recycled. Aeto mar ariyo bende iwacho ni sirikal nyaka iti godo nikech sirikal e baba to en mama. Sirikal ema keto chike kaka gik moko tiyo. Koro ukonyo gi ng'ado rieko mar loso gigi mondo timre maber. Kamano wakonyo gi ng'ado rieko wakonyo gi ng'iyo sana from the perspective mar jabiashara ni jabiashara kotimne kama eka nyalo dhi maber eka gibende ginyalo create the solution madwarore. Koro sana yore mag policies regulations watiyo kodgi e keto chike to chikego sirikal losogi lakini ilosogi bende ka ginywando pach jok matiyo e sekta no. Koro for Kisumu watiyo maber kendo gineno kendo gihakikisha ni ginywando jok manie sekta no e paro mora ma gidwa birogo kendo en model matiyo maber. Mane momiyo koro wang'iyo wafuonore paro kendo wamedo paro kendo watiyo kanyakla ni mondo wamed ji odonje sekta ni. Ka sirikal bende ong'eyo gimitimo kamitime iluwo chike mitimo nikech one problem VOJ mantie sekta mar taka en informality. Informality nyiso ni
diwach ni itime kienyeji kosi itime nade? Itime kienyeji, wanyalo kete kamano. Itime kienyeji, samoro yudo ni ng'ato oginene odhi kachacha to oonge kata mana gloves, for example. Oonge kata mana gimoro ma kapo ni odhi omulo kata takacha gi lwete to nyalo miyo oyud kata tuo. Neno. Koro mage gik mwang'iyo sana sana e program mar Swift ni to kwa tiyo kanyakla, ere kaka jok ma tiyo in the informal areas ginyalo bedo gi protective gear. Ng'ato kdhi adhiya kacha ni odhi nyone kaka en, onyalo yudo gumboots kodhi mule, oyudo gloves, oyudo ginene, oyudo mask, nikech nitie kuonde moko ma kidhiye sana sana Nairobi ka kidhi Dandora, kata kapok ichope dump site, to tik kende magoyi manyami kata tuo ng'eny. Koro wadwa ni ere kaka wanyalo lose maber mondo mi obed sekta moro maber ma bende golo tije ma nyathi mantie skul cha nyalo wacho ni an katieko skul to sekta ni madwa ni mondo adhi atiye. Nikech akelo solutions ka to pesa bentiere. Koro mane miluongo ni decent jobs kaka United Nations jiwe ni sustainable and decent jobs. Tich moro machuli maber to bende itiye kokiinyri. Ngimani bende orito. Yes. Kamano. Erokamano ahinya. Nyi wacho kacha nitiere budho moro mobago Kisumo. En karang'o to dwaro mare nang'o? Titime kanye, titime nade? Yes, wabago twak Kisumu County tarik 1 dwe mar 9. En twak ma wasebedogo e counties mamoko. Wasebedo kode boma ma Eldoret, wasebedo kode Nairobi ka, wasebedo kode Mombasa, kendo 2 weeks ago ne watime Nakuru. Koro en twak ma ikelonwa kod your sister station Citizen TV Sade kotieno. Wabedo gi gimiluongo ni town hall. It's a town hall model where kwa biro together to koro watwak kaka jok manie sekta ni gima gino mulo ni opportunities mage mantiere. For example, Kisumu county government bro nyiso anea ka in jaket mwandu ting'iyo ni mondo iket mwandu e sekta ni, opportunities mage mantiere. To magi incentives mwanyalo mi kaka serikal. Exactly. Incentives mage ma wanyalo mi kaka serikal. Incentives nikech chik omiyo serikal teko mar miyo incentives. Incentives. Kendo tiyo gi gimiluongo ni public private partnership model. Kama serikal partner gi jo private sector to gijiwo opportunities go kendi tiyo godo e county. Koro wadwa ng'iyo gi from the perspective of Kisumu County. Ni to kwa ng'iye Kisumu City bende nitie opportunities. To ere gima serikal nyalo chiwo. Serikal nigi lowo nikech king'iyo chik mar taka mar higa mar 2022 serikal noketo chik ni counties nyaka set aside low kata land ma itiyogo e weche taka, so that taka mawuok e county no ok dhi e county machielo, ilose kanyo. Ai bende onego wa move away from the model mar dump site. Ingeni model masani to ni wuoye segregation at source. Model masani en ni taka dhi konywandore to wadhi to wakete dump site. Ikete kamoro achiel. Koro chik sani dwaro ni segregation nyaka tim. Ka en plastic ikete kando. Ka en matopiyo ikete kando. Mana kaka itimo osuptal. Kidhi osuptal tineno ka nitiere maratong, marateng, ma gimoro ka gimoro donjo mana kare. Kamano. Koro gimoro koro in, ka in Victor, to in idwaro organics. Idwa dhi loso fertilizer, for example. Tidhi tikawo organics magi, tidhi loso go fertilizer. Ka ng'ato kendo dwaro kata mana, wach ni Vincent Otieno dwaro glasses. Emodhi timogo recycling. To yude to dhi kode. Koro mano, those kind of opportunities, emadwa ni mondo watwage, to waneni to
opportunity ni kanye, to bende wan gi volumes. Nikech nitiere nonro kaka jatelo mochung' ne nonro Kenya Climate Innovation Center ka nitie nonro mwadwa timo gi sirikal, Ministry of Environment, Nairobi ka, ae gi sirikande mag gwenge, mondo wang'i ni to bende wan gi volumes kata kiasi mar taka manyalo attract kata jaket mwandu mane dwa biro to wacho ni an adwa bedo gi MRF kata aero kachacha. Wan gi taka moromo. Koro mage gik mwadwa ni mondo watwage, nonro ni bende wadhi timo mondo mi wadhi actual volumes mag taka mwan go, to bende kwa kete Kisumu kacha, to wang'iye ni apart from Kisumu, nitie bombe mage within Kisumu County ma bende nyalo medo taka to the right volumes madwarore. Ka in Maseno, in Ahero, in Katito, in Sondu, kata mana gi bombe moko machielo ma bende nyalo miyo wadhi right volumes. To ka nitiere be mawuok e gwenge, mano be pod ber. Nikech wan wang'iye ni oken problem, lakini en opportunity. Kamano. Taka nigi thuolo mar lokore pesa ne ini wuon Nyakwara Mogajwang', mana kaka wendo jiwoni. Nyocha an Katito, to naneno gimoro manomako wang'a kabisa. Kijende matindo kao raum mag chupni. Gichwe godo tol, kachiel kod bags ming'awe ng'eni. To nikech wan be chik mar fwambo wacho ni ka nyathi oloso gimoro maber to ok wanyal menyo kapok wakawo rusa kuom janyuol. Koro ne ok wamenye gi kamera, ne wawuoyo kode ni onyiswa kama jonyuol nitiere mondo miwa consent no, eka watimne story ni gigi kare bende nyalore. Nyakwara Mogi nyalore. Taka en pesa. Kaka wendo sewacho no, tarik 1 dwe mar 9 Kisumu kanyo. Utime kanye Kisumu? Pod wawinjore gi county kama wanyalo time, nikech ne an Kisumu, na wuoyo gi waziri mochung' ne weche mag alwora, kendo na wuoyo gi chief officer ne bende nyaka director. Koro wang'iyo ni Kisumu kachacha ere kama sirikal nyalo chiwo maber manyalo ting'o ji, nikech wang'iyo kamoro manyalo ting'o ji, manyalo miyo wa conversation maber. To kapo ni ji te ok nyal chopo, nikech be watime gotieno. Sama pod ginyalo winje Citizen TV. Ginyalo winje Citizen TV. To ginyalo bende golo paro e mbui. Ni kata ka ng'ato nigi penjo moro, onyagole e mbui kacha. Kata ka ng'ato nigi suggestion moro. Nikech gima wang'iyo en ni wan wate kanyakla nyaka wa create solutions. Ok wanyawene sirikal kende. Nyaka wabe wami sirikal pachwa. To ka wamiyo sirikal pachwa, to wabende kaka jopiny, nikech wan ema wa interact gi gigie, nyaka wagol pachwa kendo wa ket suggestions ni manika wanyatime kama. Kamano. Kamano. Nyakwara Mogi, en mbaka monywando jite. In bende nagomo na miye thuolo mondo wagoye kodi mbaka okinyi makawuono e twak mar Mogi Baraza. Yuana tol ka itiyo kod namba mar 07229 wadhi e duka matin ka waduogo to wabiro mako simbi achiel kachiel. Ochiwo man rangisi mar Kisumu. Ang'e ni joma nitie Siaya un be un gi midhiero ni, joma mantiere dala mar Homa Bay kachiel kod Migori County, un be un mana kod midhiero ni. Mae momiyo in bende koro wakwayi ni yuor machiegni ka, samoro paro minyalo biro golo ni County Assembly maru nyalo loso chik moro manyalo konyo loko taka bedo pesa. Un riwruok mag mine maloko ohala, ma nyalo bedo opportunity maru. Un joma tindo yudhe mekwa, un gi CBO maru moro kanyo, mae thuolo. Gini nyaka nywakne lwedo. En twak Nyakwara Mogajwang', achiel kachiel nyaka londo mari mar Ramogi FM. Kar chunje wendo mara en Vincent Opio Ogaya, ma bende en ja tim nondo kendo jalony weche mag chenro e duol mar Kenya Climate Innovation Center KCIC. Wago kode mbaka kawuono motelo ne romo mag galamoro madhi kelo kanyakla ji ma bende biro golo paro ewi riekni minyalo tigo mar loko taka bedo pesa ne in iwuon mondo warit piny. Ung'eyo ni Biblos yango ni nomiwa ting' marito piny, kik wakethe, watigi mwandu e yor akunga sustainably.
Donje promotion mar kunywa airtime na Pepsi kawuono mondo iyud airtime gi pesa ching. Yud mor kimadho soda mar Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor seche mimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opudho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mantie nyaka lu. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. It's more than just a meal. It's Sunday lunches that seem to end too soon. Sneaky midnight snacks that came with unforgettable stories. First dates and shared last bites. And little hands about to make big memories. For every delicious moment in life, Farmer's Choice has been there, giving you trusted, wholesome nutrition for generations. Farmer's Choice. Timeless joy. Primanyo tiche piny mar Dubai. Mana kamano nyakwara mgajwang' bang' yudo ote makamago daher mar ng'isi ni kadiponi in gi gombo mar kowo pesa kaluo koni in diaspora sani koro bengi mar kop miyot matimo kamano pare ni en reliable kendo onge chudo moro amora mibiro ng'adi e nyakwara mogi kendo wat ni biro yudo pesa e yo mowinjore. Ma ote ma okelni kanyo kod bengi migeno mar Cooperative Bank. Vincent, ukonyo jo ohala nade kata joket mwandu nade e wach mar deal kod midhiero mar takani mondo gin bende gine kaka takani nyalo loso negi pesa? Jo ohala gi wawacho ni gimoro amora ma watimo sani kony en ni ikonyi mondo ikonyri. Koro ikonyi mondo ikonyri nyiso ni ka in ng'at manie sekta mar taka to in e program marwa. Waketo ga calls for application. Waketo calls to calls gi ji apply. To ka gi apply to wan gi criteria ma watimo go evaluation. Watimo evaluation kasto wakawi. Ka wakawi to watiegi e weche mag ohala mano kony mokwongo. Skills. Nikech wang'e ni Kenya kae samoro iwacho ni ng'ata en jo ohala. Yudo ka kata in japuonj kamoro tiyawo dukani kamoro kata in itiyo kamoro to in go ohala ni moro matin kamoro. Lakini seche moko watime atima ni en ohala to samoro skills mar running ohala ionge go. Koro watemo mondo watiegi mondo wami the necessary skills kendo wakonyi wa move your business from informality to formal sector. For example, registration ang'ogo nikech wang'eni mago nigi opportunities madongo kabisa. Kata ka ng'ato nitie madwa mi pesa to bro ng'iyo ni to bende ohala ni be en compliant gi chike ma sirkal okelo. Koro okwadwa a lot of informality. Wadwa ni watem wakel gi to the formal side. Nikech the formal side kitimo kata recycling to in the formal side tiyudo ka gik miloso nyalo yudo kata mana chiche ma mi pesa mabeyo. Inya kata uso e pinje maoko. Kendo linkages go bende wa provide. For example, inyalo bedo ni in Kenya ka kata in Homa Bay kacha itimo gimoro to ng'ato nitie piny moro kata mana Denmark kuchocho matimo gimoro machal kodi kendo udwa winjoru on the technology ma kaka inyalo somo kata kako bende onyalo konyi yudo chiro mago watimo. Product development. Ka in ng'at matimo recycling e waste sector for example yudo ni nyaka i-comply samoro idwa ni develop a product to product mi develop ni nyako meet the standard ma sirkal oketo. Koro wa ensure ni walinki for example gi KIRDI Kenya Industrial Research and Development Institute, Kenya Bureau of Standards mondo gi certify product mari. KIRDI okonyi lose, KEBS o certify ni. Kapo ni nitie paro moro ma in go ma iluongo ni intellectual property. Giri ni ilose yo moro ma okidwa ni ng'ato kwal okidwa ni ng'ato kwal riekoni. Koro Kenya Industrial Property Institute bende ni kanyo bro konyi register koro bete nyingi ma ibro chiemo kode nyaka chieng'. Koro anything pesa bende
wamiyogi. Okay. Wamiyogi pesa kaluwore gi stage mar business. Okay. Nitie businesses moko ma nitie stage maluongo ni early stage ma pod tindo kabisa. Gin wamiyogi grants. Okay. Grants en pesa manono to ok en nono ahinya nikech en pesa ma ok idhi chame. Wahakikisha ni itiyo kode kaka uwinjuru. Kaka wawinjore. Makmani okoro kodwoke. Okodwoke. Yes. Lakini nia mare en ni biashara ni otimre nade? Odongore. Koro dongruok mar biashara no emwadichgo. Okay. Dongruok mar biashara emwadichgo. Aya, ng'at ma ohande osechopo stage moro ma koro ene growth stage kata osedongore maber. Onyalo absorb loan moro to obiro to chule to bende okwachaji interest malich ahinya en mana matin tiyudo. Koro gigi te biro lakini gima duong' ni ikwongi los ohandi obed moriere matir mondi. Koro kanye ma wane strict, very strict. Okay. Market development bende en very important. Okay. Wan gi jok maloso gik mabeyo. Ne an Uasin Gishu kachacha chieng' moro. Tanyiso governor gini ing'eni bugni notebook olos gi rabolo, okola rabolo. Tanyise ni ma nie county nika. Koro ere kaka wanyalo open up market ne jogie mondo mi kata kakoro un as a county government unyalo wacho ni we wanyiew gigie mondo wa encourage jowa otim gigi mang'eny mondo giyud markets. To ere kaka bende wanyalo support gi through government agencies moko kata mantie Nairobi ka mondo giyud chiro magiuse kata ka en chiro ma Kenya ka kata ka en chiro ma oko mar Kenya. Koro wakonyogi kamano. Ai bende linkages kaka wacho no watiyo very closely gi sirikal mondo mi sirikal o-regulate gi in a good way. Sana sector mar taka nigi a lot of compliance issues. In biashara idwa comply on the environment side kendo idwa ichaki comply on the side of business. Koro there are just a lot of compliance requirements. Most of the things that we do en bedo gi twak to wacho ni ere kaka wanyalo allow businesses gi mondo gi comply gradually. Kantie gik ma are non-negotiable mago are a must. As an institution kaka KCIC wakonyo gi mondo gi comply. Kantie gima sirikal nyalo mbeko tol matin mami gi time mondo gi comply mano be wawuoye. Aito wahakikisha bende ni sera ma sirikal keto bende okaw pachgi onywande mondo kony sector no mondo dong maber. Iro kamano enya. Kamano. Adiri makende nyakora mogeni nitiere opportunities mang'eny taka en pesa. Ka in gi penjo mora mora en gi kamoro midwa ne jiw thuolo koren mari nyakora Mugajwang. Victor, hello, greetings to our visitor. I'm a student with an innovative idea called Eco Energy, which focuses on utilizing over 90% of wastes. I would be grateful for an opportunity to connect with the visitor for further development and share my project idea. I'm Steve from the Wakabwatch. Wacho kama ne ote marekairo kama na nyabro miyo wendo namba ni mondo mudo nkuru nyalo wacho kode. Nyakwara mogi iwinjo kaka wendo na owuoyo iluonge ni Vincent Opio Gaya mawuok Kenya Climate Innovation Climate Center ma bende opuonjowa kawuono riekni mopogore opogore ni taka ma waneno ne masa moro wachayo ni nigi pesa en nigi mwandu wanyalo tiyo kode nade opportunities nitie kanyo twak nitiere ma ochan tim dwe manyien mar 9 namba eno na 722 no na 3 adek Maramogi Oyawre Hello Ramogi Oyawre inya Ikio nade Wan maber ahinya Mosna wendo Okaw mos Ma kotiara jango chago kumoroni Kotiara kani moroni Yes Ado to wendo ni ha Yes Ai moroni kae Anayara timo lere moroni kae ata ayauga drainages na wachiyo doka mostly gima keto environment and drainages. Yes. Kaka town moroni kae gima keto environment sana and drainages na wachiyo doka chupni owite mtaro. Kore mamiyo mtaro pong to mtaro keto environment. Koro napenye jalony niya. An gi idea. Mar chako kambi ma moroni kae ma mondo mi watim mondo wayud kata tenders koa kuom county government. Taonge nyalo mar chako kambi. Napenjo jalony ni anyalo timo nang'o be onyalo goya support mondo mi achak kambi mondo mi abed ni atimo alwora mondo bed maber.
through that kambi machakon. Mar ariyo bende nitiere ga mich moro minyalo mi ng'ato ne otan muore ni kasebedo katimo ler bato onge recognition mitimona kata ng'ato achiel. Okay. Kamano. Erokamano ahinya, ni shujaa wa alwora. Erokamano ahinya. Oyawre. Hello, Virgin. Oyawre. Ahinya. Machiegni iluongi ni ng'a? Uchieng' Bob Wuod Osingo. Yes, Bob. Awinjo jatelo ma kaka wuoyo. En iyudo kata Migori ka. Iyudo kata ituka kanyo to bende kumikete ni kete taka no be iyudo ka ng'ato taka oko. Kendo taka gi kata gima iyudo ka kendo gidung'. Kaso ng'ato nitiere manyalo kawo kata taka moko to dikete puoth ng'ato. Puoth ng'ato no be iyudo kodhawo. Kendo yorni mondo mi gigi obed maber kata mondo mi waloke pesa nikech iyudo ka ji kia. Kaka Migori ka onego watim ang'o? Mano penjo namba achiel. Namba ariyo, gin paro ne giparo nang'o mondo gigi kanyo to onego bed ni gitimo ang'o mondo mi gindike oganda wa mang'eny mondo bed gi ng'eyo. Nikech seche moko gibedo kata okiaye ma gikia but koro ng'eyo mondo mi gibed gi ng'eyo. Onego watim ang'o? Erokamano. Okay. Oyawre? Mara mogi oyawre? Oyawre yuti Jack. Machiegni telo. Oyawre baba. Oyawre ne yamo machiegni? Manjini obiga kana msija wa jaruri kuchai. Obiga kabala isu machiegni? Tena dieri ne wacho kama dwaji ne wacho ni opportunity nitie mang'eny e taka. Nikech ka dhiyo je kata mana inajini madhe Kenya mzima. Iyudo ka opportunity nitie ma nichalo nado go sip na moro losa kode gari ma toy ma nyithindo riembogi. Maber kabisa to kendo kok mar wiye cha. Makiyaw to goni tini ma be iyudo ka nyithindo loso go tonde minyalo rundruok ne koro gin gi ideas mang'eny. Koro kama dwa kone ni oyawa ne ni enlarge brains mag oganda wa. Yes. Mondo mi gikete dwe moro makelo civic education mondo mi raw materials mantie gi kik bed waste. Okay. To gikonyo oganda wa e idea moro manya konyo oganda wa. Mar ariyo. Ok ang'eyo ni okenge mage ma giketo ne bombe makelo otodo maduong' machalo kaka tuseme kaka Homa Bay. Kama neno no miel no biyo je nitie part mar kano teri tewe no nyumie kaburino. En otodo moro maduong' kichomo bath God coach Kekot. En otodo moro makelo environment pollution. Koro kuonde ma kamago ber gi bombe mondo mi gikaw gakwane gikaw action mondo mi giwuog oko mondo mi bombe machalo kamano manyalo kelo pollution e alwora kamoro ma oganda odak to nyaka muya marach. Okay. Mondo giwuoge oko mar konyo koko man to mane piny bayo mara giwuoge oko mar ng'iyo tat mar bombe duto koko mano biga kala usiwei. Erokamano obiga kala usijawaya. Musenya dakika en 48 tok saa ariyo mar okinyi ma kawuono. Nang'isi kacha ni Cooperative Bank sani koro kelo yot e weche mag tudruok ne oganda ma odak oko mar piny Kenya. Madier oro pesa ne jogegi manitiere gwenge ma kaluo sani koro yot mokalo. Gitudruok ma gin go gi Western Union, MoneyGram, TapTap, Send kod mamoko mathoth. Koro to inyalo kowni pesa kuwuok oko loka mi yude ka in kaluo e yo mayot mokalo. Inyalo yude bengi mari mar Coop man machiegni kodi, kata bende inyalo wacho no kedni go achiel kachiel nyaka account mari mi dhi lodhe nyaka e ATM kata mana agents mag Coop Bank nyakwara mogi. Tuma pesa kwa upesi mana kokalo kuom chenro ni endi. Daer man ng'isi ni inyalo yudo pesa mana kokalo kuom chenro ni e yo mayot mokalo. Ote mokelo kanyo kod Cooperative Bank e Ramogi FM kar chuny Jaluo. En saa ariyo dakika 49 mar okinyi. Nitie penjo ka mago mone duok mokwongo. Yes. Kotiara jang'wech. Kotiara kowuok Muhoroni. Yes. Kotiara tiyo tich maber kabisa. Kendo ageno ni jo Kisumu winja. Ochiwre en discussion ma wabro bedogo. Abro keto ne sirikal ma Kisumu mondo wane kaka wanyalo recognize jok ma timo gik mabeyo. Yes. E bombe wa kata gwengewa makonyowa e weche mag alwora. To kowacho ni do her mar bedo e programs magwa. Wabedo ga gi calls for application. Okay. And calls for applications gibiro ga sana ka iga chakore. Okay. Koro konyalo watch out. To
oket proposal maber, oket idea ne maber, ni mae gima timo, to mae impact mo create, to mae kaka odhi konyo sana sana e miyo ojende tije, mano bro lombo wa maber kabisa. Otherwise, apake amiye poch gi pak. Okay. Kasto nentie ojana moro mawuok Kabuoch. Yes. Owacho ni en student. Yes. I wish ni call moro doyude. En program moro ma nyocha watimo, gi African Development Bank. Mang'iyo innovations mawuok kuom students, university students. Again, gima biro next year. Those ideas magin gogo. Wachoko giga to wakaw students to wamiyo gi the support mana kaka na wacho cha. Idea ma en gono otane into ohala manyalo konyi. Koro en bende konyalo watch space marwa, Kenya Climate Innovation Center, any opportunity mowuok oket kanyo, to bende onyalo reach out. In the meantime onyalo reach out even through our email address mantie website kacha, to share idea ne, then wanyalo advise on the opportunity mabiro next monyalo kao. Nentie also Migori mane wacho ni shida mawango to ntiere kata mane bombe ka kiwuotho tineno ka ng'ato puko kata mana taka e bath ndara, ama samoro dhi upuke e puoth ng'ato, mani luongo ni illegal dumping. Kaka na wacho cha, onego beni sani chik mantie en ni county bedo gi gimiluongo ni landfill. Landfill en ni kantie taka mora makoro ok nyal bedo reclaimed, onge giminyalo tim kode, ok onyal bedo recycled, ok inyal loke manyiwa, ok inyal time ang'o, onego beni tere landfill. To landfill bedo designated. Chik wacho ni obedo designated. Mako yudi ni idhi ipuko taka kamoko onego beni ipuke taka. Ipuke e chiro, ipuke e tiendara, ipuke puoth ng'ato, mano nyaka lukodi mana chik kaka dwarore. Koro en mana calling on the county government ma Migori. Ang'eni Migori be watiyo kodgi program moro. Lakini for this anyalo call on them ni gi tighten chikegi, nikech nitie gik moko ma bende dwaro mana ni wan bende kako ganda nyaka wabed responsible. Nikech sama idhi ipuko gimoro kata puoth ng'ato, iketho puothe, idhi ipuke ndara, iblock ndara majikale, to mano en problem mantiere across. Kasto bende ochalo penjo ni ka ine ot bang' kise chiemo tibolo gik moko e dier ot. Exactly. Ichalo ng'at mobole dier ot. Kasto bende segregation mane wawuecha, chik mar segregation be sani ntiere ni onego bedni ka ine odi kacha, en mana ni pod waonge gik manyalo miyo wa segregate. Iyudo for example ka chok tako biro to dhi miyi kata mana jwala achiel minywande gik moko. Koro conversations mabe wan go sani gi sirikal en ni ere kaka wanyalo konyo gandawa mondo segregate. Ka in gi plastic ikete kando, ka in gi organics ikete kando. Mano bende bro konyowa sana e problem mane Jamoroni chawacho. Ni end up ni gik moko dhi block drainage. Kasto bende chik bende sani nitie iluongo ni extended producer responsibility regulations. Mawacho ni ka in manufacturer, awach ni in manufacturer, in jalos mkati for example, juandi mar mkati cha ine ma in responsible for it. Kamodhi chope ka ng'ase chamo mkati, onego bedni either jwalani doke kampuni for recycling. Koro onego bedni manufacturers donje grube moko miluongo ni producer responsibility organizations. Koro mago bro konyogi manage their waste nyalo end up environment. To mano konyogi nikech kendo chako create opportunity gi incentives gik malombo ganda. Kidhi e pinje maoko for example, iyudo ka en chupa to nitie kama inyalo tere tiyudo pesa. Masa moro kata kimodho pi tiwuothe street to ng'ato koni ni miya chupa no bwana, nikech onge ni nitie kumitere, ok dine chupa kata chiel e ndara. Mago gik ma bro konyo
incentivize kata lombo ganda mondo mi kata ka in gi chupni dalani kacha tichoko gi achoka. No ineno kaka jo ginene en model mitiyo go scrap metal. Yes, ineno ga kidhi dala ok inya yudo scrap metal. Nyithi sikul kao gi seriously. Chalo gi kamoro na di Dunga Kisumu. Yes. Ana kolos nyarech moro kanyo gi plastic moso Yes. Koro idwa ni gik ma kamago lombo ganda, koro ng'ato wacho ni an mara ni adwa na chok gi ma ka tero. Koro producers jok ma produce kata ka in bottler mar pi. Yes. Producers gi gibro kao through their producer responsibility organizations. Tibro do ni jibro lara chupni nikech gidwa ni mondo giduoki mondo migi pesa. Koro mano chik ma biro nosekete kendo entiere ibro chakti kod entie mana achiel ariyo moko momiyo poko chako tiyo, lakini kobro chako tiyo to nyalo konyowa particularly issues mag segregation where idwani segregate at source. And the best model the world over en ni nyaka wa incentivize jowa. Kantie gimoro malombi tibro neno ka you will just fall in. Ibro neno ki idwa ni mondi time. Lakini seche moko wan bende kako oganda wabedo irresponsible nikech waneno ni after all onge gima dhi yude. Ero kamano. Wadhi duka matin ka waduogo wadhi nyime kod twak achiel kete mana ka. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Nenti penjo mar Obiga Kalausi jawaya jarudi kopany ndika moro mono jiwo aito gipenjo mare no adwa ni ki yie duoke mane wacho kar Otodo. Yes. Otodo is part of environment, mano swamp donge. Koro wan kaka wang'iye from a business angle. Nito en opportunity mane moneno kacha manyalo loso ne pesa manyalo miyo o provide solution ne problem mani kanyo. To kendo chak o make o los pesa out of it. Mano kukelonwa ko bet piny mo paro moneno ni ntie model monyalo tiyo go mo provide solution kanyo. To mano wakonye. Because mano is part of environment, and then sirikal besani nigi mpango moko kaka financing locally led climate action mabendo nyalo donje. Mabendo nyalo tero paro ne sirikal kendo nyalo konye. Ero kamana adoma ne mag kanyo ayudo weche manyien bang'e obro duogo iri kanyo nikech ne okapenjo nitie kama ng'eny. Nyakora mogi awacho kacha ni sani koro nyalo oro pesa ka in ja diaspora mawinjo okinyi ma kawuono inyalo kopo ne jodala e yo mayot ahinya. Samoro weche mag school fees, samoro ng'ato tuo, idwa oro solro mari, samoro kaka kiche koro saso piny kama idwa oro mich mari mar kiche e yor oro ote mar pesa ne. Sani kuri nyalo oro pesa no maching ne jo wa mantiere kaluo kone kata dala. Pesa biro chopo dala maber. Pesa biro chopo dala maber. Mana kod bengi mar cooperative. Mana kaka nase wacho kacha inyalo yude kokalo kuom MoneyGram, Western Union, Tap Tap Send
kaachiel kod mamoko bende. Par ni onge gimibiro juogi e chenro ma kamano. En saa 3 mar okinyi, weche manyien ka gin mago motuche kor gwenge. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Matuch ka kod kacha, wan kod yondamo kondamo mar yango ni matimore e kor gwengewa, kokelni gi Farmers Choice. Oyaore nyakwar Magajuang kendo machiegni. Obila ma Homa Bay omako achich moro ma itudo kod ohand njaga ka bende akota mag njaga maromo 38 bende ne omaki e alwora mar Odikopany Madre County no ma Homa Bay. Achijno ma en jariemb boda boda ne omaki gi obila ma bende nyotimo kachero e apaya maduong' mawuok Rodi ka ochomo Ondhiwa odhiambo manyoro. Kolure gi lipot mar obila bende ne one kod od fwambo mar Ramogi. En ni obila go nyo chungo jaboda boda no ma bende nyo ting'o osigo ma nyo obila chichgo. Gie thuolo no ema nyo giseto osigo no ma kuom hawi marach nyo ginwang'o akota maromo 38 mag njaga ma nyo ok ong'ere malong'o kama nyo iterogie. Obila nyo mako jago no mana gi sechego ma ochuo tere tesendo obila mar Odikopany kama odine nyaka gie sani ka irito tere e nyim od buche. Weche moko nyakwara Ramogi ni aput manono ywak kata ywaruok mar duond buche mag siasa okwedo mokalo wach mar riembo e duond bura mar UDA mane en seneta mogwel Gloria Orwoba ka bende giwacho ni okang' ma kamano odhi ataro kod dwaro maduond chike ma pachoka. Kane ogolo ng'eto mare, apudno kata kamano wacho ni chenro mar kumo seneta no ne opong' kod weche mag mibadhi kendo mano ne omiyo ne jogo ma bende ne chiwo ne kum machalo kamano ne ok obedo kod teko mar ng'ado bura makare. Apudno bende ne onyiso duond bura no mondo mi koro kik gitem golo nying Orwoba e rejista mar duond buch siasa mar UDA kendo giduok nonro moro amora mar Orwoba manyalo bedo ni ne gisegolo e rejista no. The Political Parties Dispute Tribunal has quashed that particular decision of the disciplinary committee, has also quashed the attempted removal of her name and her removal as a senator. So it has reinstated Gloria Orwoba as a nominated senator of UDA. So as we speak today, she is legally and validly back as a nominated senator of UDA. Komachielo en ni nyaka gie sani pod ok ong'ere malong'o ka jatend piny Kenya William Ruto biro dok e yiero kendo gi jalupne mano Ngire Kithure Kindiki kaka jalo biro bedo jalupne e yiero maduong' mabiro ma higa 2027 ma itimore ka jatend piny William Ruto bende koro rakore kod apaka mathoth mag siasa mondo mi koro en bende be yiere kendo tielo mar ariyo kinde yiero makamago. Wach ni osejimbo mokalo pogruok e weche mag siasa mamalo ka bende jogo makinde mokalo chien ne ok winjre koro chuno mondo mi giduok kanyakla mondo mi koro gibede twech achiel kaka yo mar dwaro sir kendo gibed kod mijing'o makare mar biro rakore kod jatend piny e kinde yiero mabiro ma higa 2027. Kolure gi jogo ma bende ni machiegni kod jatend piny William Ruto en koro jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki nyaka koro timana matek mondo mi koro jatende William Ruto obed kode gi geno kendo mar biro dok kode yiero kaka jalupne e yiero ma higa 2027. Wach mobiyo Kindiki wuon bende koro chako wuok oko kendo ridore mokalo ka otemo wacho kaka en bende en kod thoche. Mimi ni noma si noma, mimi ni fire si fire. Ka odong' mana ndalo kata higni matin ariyo to dhano dok e yiero maduong', jatend piny William Ruto bende koro sechako timo ikruok na yudo loch kendo e tielo mar ariyo ka bende kweth mobalo kod sirikal ka otelne kod mane en jalup jatend piny kinde mokalo chien Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka mar duond buch siasa mar Wiper kod Martha Karua mar duond bura mar PLP kaachiel kod Fred Matiang'i bende koro ikore mar neno ni gibiro golo jatend piny William Ruto kendo gitere dala makwedo thuolo mar bedo e telo kendo tielo mar ariyo. Kata obed ni osiep mar siasa e kind jatend piny William Ruto kod jalupne Ngire Kithure Kindiki bende medo dhi nyime, kata kamano Kindiki to dok mare mondo mi obed jalup jatend piny e tielo mar ariyo. Moko kuom jotelo mag siasa mawuok e gwenge mag Mount Kenya koro nyaka gie sani ni kod pek kendo gin gi ng'ur ka giwacho
ni gima kamano ok ong'ere. Kindiki owuon bende koro wachno koro miyo kalo e tembe mathoth kama oting'o akweda ma nyaka gi sani koro yudo kowuok kuom jotelo ma kwedo sirikal mawuok e gwenge mag Mount Kenya kama Kindiki owuon bende wuoke. Kata kamano Kimani Ichung'wa ma bende en jatend kweth mathoth e od bura mamalo to wacho ni dwarore tie mondo mi koro chiw sir makende ne ngire Kithure Kindiki kendo miye thuolo makare makabet oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya giduto gibede tok Kindiki mondo mi jatend piny William Ruto obi opare kendo tielo mar ariyo kaka jalupne kaka ji biro dhi e yiero ma higa 2027. Hiyo ni interest ya watu, na mara mingi ukiangalia ni katelo wa kisiasa ndio wanaleta hisabu hii yote, na ukiangalia yote ni mambo ya mwisho inakuja tu mambo ya corruption, sio mambo ya governance. Inatakaga mtu ambaye ana maono lakini haionekani. Ka oluore kod jolony weche mag siasa kama oting'o Wachira Tumaini kaachiel kod Mike Kitur en ni koro gin giwegi giwacho ni nyaka gicha ni nitie thuolo maduong' mokalo mar jalup jatend piny ngire Kithure Kindiki biro bedo kendo e debe kaka jal ma bende biro luwo bedo kata biro bedo jalup William Ruto e yiero ma higa 2027. Possibility hata kama si 100%, ni naweza sema 70% hivi. Kwa hivyo binu yake ya kuingia kuwa katika siasa 2027 anaicheza vizuri. But ukiangalia Mount Kenya hii ya mashariki, yeye ana uwezo wa kuwaleta pamoja Meru, Tharaka na mahali kunaitwa Embu. Magitimore ka bende jotelo mag siasa mawuok e gwenge mag Mount Kenya to wacho ni nyaka gi sani Kindiki ngire Kithure Kindiki onge kod thoche mar bedo kata telo ne oganda mawuok e gwenge makono, ka giwacho ni chal ka gima kinde duto en jal ma bende osebedo ka tiyo kendo osiko mana ka uyie gimoro amora ma jatende William Ruto nyise kata mago ma bende samoro dhi ataro kod dwaro mag oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya. Ewi mano koro giwacho ni ngire Kithure Kindiki en jal ma iluongo ni Yesa ma ok digi her kendo mondo mi koro gichak gibed kode ni gidhi kode wuoth e yiero ma higa 2027 kaka jalup jatend piny e yiero no. Weche moko nyakwara Mokajwang' en ni listi mag delegates ma oting'o nyinge delegates mag duond bura mar ODM sub county Marongo ma bende duond bura mar ODM ne oketo e mbui mare omoro mokalo ten duond bura mar ODM sub county Marongo telono ma bende otelne kod Maxwell Orina kaka jakom mar duond bura no. Jakom Maxwell ne owacho ni koro gimoro ahinya gi gima duond bura mar ODM otimo mar ne yango e yo makare ni jokanyo mage ma bende osebedo katiyo kod tich achiel mane oyier e kome opogore kinde yiero ma kor gweng' kata grassroots elections ne gin jogo bende no yiero e yo mar ratiro kendo yiero mekgi en gino ma oyangi. Waneno duoko Marongo kendo wagone gero kamana ahinya. E odiochieng' ma kawuono an kaka jakom Maxwell Orina aduoko ne Nyasaye erokamano kendo an gi mor ahinya e chunya. Akawo thuolo ni makende mar nyiso jorongo mangima ni chakre kawuono kaka jo ODM oketo list e portal mar ODM ma gikete ayanga ni ane jakom Marongo constituency. Abro tiyo ne jorongo gi chunya, abro tiyo ne party ODM gi chunya te, kendo abro protect party ni gi tekra te. Wach ma bende noduogo silwero gi jagoro maduond bu siasa mar ODM e bade ma sub county Marongo mano Tony Odoyo mane owacho ni koro gidhi tiyo kanyakla gi jokanyo mag duond burano mar neno ni koro chamano obedo motegno e gwenge makono. Kendo duoko ni omor jopiny kabisa. Akwayo kendo ni jochung' te mochungi Rongo kae ni madwaro tiket mar ODM ma ofis moyangi sani ma samoro amora ofis no yaw ginyalo biro. Onge ng'ama yiero, onge ng'ama golo oko. Warwako ng'ata ma chunye ni ODM kowuok ni dwaro any position gi tiket mar ODM. Gimaduong' achiel ni wadhi bedo gi bura mar constituency, then wadhi yudo advice from Nairobi on what to do in such offices. Otherwise, sani ma office mong'ere ayanga ma jopiny dong'eyo. Headquarters bong'e office ni. That's why communications te gitimo office ni through the leadership mar our able chairman, Mr. Maxwell Orina. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko nyakwara Mokajwang' en ni nyaka gi sano oseyangore ni thoth jogo mosechopo higni 18 e kaunti ma Siaya onge gi opande
kendo gin gi nyao mathoth mar wuok mondo mi koro gidhi gindikre kaka jogo ma bende oro kwayo mar yudo opande. Ma oyange gi apisa mag sirikal e kaunti no ma Siaya ka koro giywak mokalo. Apisa go ma bende en jalup County Commissioner ma Siaya Keleke Koyet oyango wach ni kaolero ni kwan mathoth mag jogo ma bende osechopo higni go pod onge kod opande, wach makoro wacho ni miyo giyudo thuolo matek mokalo kata gibedo ni ok yot kodgi mondo mi koro giyud chenro mopogore opogore mag sirikal. Ne bende wacho ni iyudo ka ntiere ng'at moro bende wuok e kaunti ma Siaya mosechopo higni 38 to eka ooro kwayo mar dwaro opande e tielo mokwongo. Bado kuna wachache ambao bado hawana vitambulisho, and this is a very key document ambayo you cannot access any government service or even a private service without the national identity card. Tulianza na ile kubwa, tukakuja na hii kingine kasmat, tukarudi sasa on the huduma maisha namba, and a majority of the applicants of the national identity card in our county are late applicants. Unapata mtu amezaliwa miaka ya 70, 80 bado hana kitambulisho. Huyo mtu alikuwa apate kitambulisho before 2000 lakini anakuja kuapply saa hii. Nyo loso gi oganda e barasa bende nyo bagi gwenge mag Southeast Game Ward kama ne oywak mokalo ni jok ma onge opande go koro bedo negi matek mondo mi giyud tije mag sirikal ka koro jiwo jogo ma osechopo higni mar yudo opande mondo mi owuog oko kendo gibed gi oboke no. We don't have the required document. Jambo la kwanza national ID, na mmesikia sahi hapa hata kuregister kwa ukulima utahitaji kitambulisho. And for you to get into a contract with the investors lazima uwe na kitambulisho. Ukitaka shamba lako ilimwe vizuri na upate pia ufaidike na shamba yako, you must also have the authentic document that shows that you are the owner of the land. So lazima pia tuzingatie zile pia stakabadhi muhimu ambayo tunahitaji kama wananchi tufanye maendeleo kwa zile shamba ambayo tuko nao. Tokotenre kod weche mag arita masani lipot yango da bedo mawethweth gwenge mag sub-county magem jatelo kata kamano ne owacho dwaro ni tie mondo mi gitie tich achiel kaka yo mar neno ne gikolo oko jogo ma osebedo ka nyayo time mag maundu e gwenge makono. Lastly, the issue of insecurity hapa, we need to partner with the community tuhakikisha kwamba tumeaprut wale wahalifu ambao wanajificha ndani yetu, sababu hatuwezi kubali wananchi kupigwa wakati wametoka their hard work hustle kwa market huko wakienda manyumbani. Mimi na wasihi wale officers ambao tuko nao labda ni wachache, but through the nyumba kumi and also the community policy we need to share the right information to the security agencies so that action should be taken to curb insecurity in our area. Giko weche manyien nyakwara mag kane gin mago motuche kor gwenge tudri gi nyakalono ni kang oromo saa 7 mar bido thuolo kendo mar yudo weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa. Kokelni gi Farmers Choice. Kochakore breakfast nyaka chiemo moko mag odiochieng'. Ndhadhu mar Farmers Choice kela nyuola kod osiepe kanyakla, obed sausage, bacon, ringanguro kata ringo mora mora maler. Kiyiero Farmers Choice ok ibi mana yudo chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Mana kamano nyakora mwajwang weche manyien mamoko biro ni saa 7 mar odiochieng' ma kawuono kokale nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chunje luo. Daher mar ng'isi ni mae thuolo mari kaka nase wacho chien kacha ni kadipo ni in ja Kenya modak oko to diher gombo oro pesa ni jou man Kenya ka. Sani kore nyalo time yo mayot ahinya nikech bengi migeno mar Cooperative mi yot matimo kamano. Gima nyaka ing'e en yo makiore pesa to pesa chopone wuon pesa, ngama pesa onego bed ni chopone e yo mowinjore, onyalo kawe e branch man machiegni kode mar Cooperative Bank. Kuom mano kiparo mar oro pesa pacho, nyalo bedo ne weche mag school fees, weche mag thieth, weche mag arambe, wach mora mora kata ne project mari moro metimo, megombo ne wadu nyaminu kata nyuondu moro timni, onyalo timni yo mayot ahinya mana kikopone ka itiyo kod Cooperative Bank nyakwara Mogi. Parni timo kamano en nono monge chudo mora mora mambalang mibiro juogi. En saa 3 okalo kod dakika 15 mar okinyi. Kimadho soda mora mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink, bange or nembni auchiel miyude bwo pekeno e namba mar *459*3 mondi bed jaloch mar airtime kata pesa sano sano. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor kimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima.
Opodho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mantie nyaka luw. Mane wach mantie kanya kwara mogeni kunyo airtime na Pepsi, kinde ka kinde kinyeo soda mar Pepsi, kinyeo kata mana Mirinda flavors mopogore 7 Up kata Mountain Dew gi energy drink miluongo ni Sting ni. Ewi raum ne cha marabuor ibiro yudo nembni moko maromo 6. Kiseyudo nembni 6 go line di ma Safaricom di mana *459*3# ticket codes 6 go nembni 6 go maendi biro miyi thuolo mar bedo jaloch. Wan kanyo kod airtime miloyo, wan kod pesa matching kod data. Parni oyawne johigni 18 kadhi nyime. Parni kinyeo mwandu gi te to moro ng'ato ka ng'ato bedo gi thuolo mar bedo jaloch. Kunya airtime na Pepsi opodhe kod BCLB number N258 chike moketi nyakalo. Podwa yalo weche magaluora marwa nyakwara mogi e okinyi makawuono. Na ng'adi ka pokitiyo kod duoko penjo mar obi kalausi ni chako duoke wach mar otodo madum dala mar be ni wacho kanyo ni konyalo bedo gi rieko mar loso ka otodo no bende okelne yuto nyalo bedo gi maber ahinya. To ma samoro en kamorit kod sirikand county kamoro. Sani sirikende mang'eny gin thuolo ne public-private partnerships. And especially kind gima timore at the local level. To en gi paro moro ni anyalo reclaim otodo ni. Onyalo duoke mobed maber. Gima duong' ni oko interfere kode. Nitie kako nyalo lose. To kako lose no onyalo nwang'o yuto. Kako lose moko interfere gi the natural setup mare. Kata ni odhi duoke kamonego bed ni entiere. Mano is an idea ma kaen godo. To sirikal ok nyal tamore. To kapo ni en godo to meet obstacle to onyalo reach out. Onyalo reach out onyalo reach out kuomwa mondo mi wakonye paro kata mondo mi waduongne kamoro kata mane county kacha mondo oyud kako nyalo konyo. Gima duong' ni ok oketho the natural setup mar otodo no. Koyude kokethore to en gi solution mano ber. Awacho ni counties wasani ni gigi miluongo ni financing locally led climate action. Floka. Floka no onego beni gik moko ainago. Floka no donje kendo konyo. Mago are some of the projects ma kang'ato ntiere ni odwa reclaim to en gi that idea. To Floka onego beni konyo nikech en pesa ma oket tenge. Counties kete, World Bank bende konyo through National Treasury. Mondo mi okony climate action matimore at the local level. Koro ka in Homa Bay kacha to kama intiere no en ang'o minyalo timo mar konyo weche mag alwora. Onego bed ni mago iyudo kony kuwuok kuom omenda makamano. Koro en ka en gi idea modwa share to share kodwa. Wan gi email kanyo. Ko share kodwa to I will take it up. Ntire MCA Marujo Ward Tony Utheo yena wach ni waste management is a devolved function primarily handled by county governments. Maduong' ni counties nigi ting' mar loso waste management legislation, establishing infrastructure and ensuring proper disposal within their boundaries. Mondo counties achieve mandate gi onego create public private partnership machalo gi migao kama Vincent Aeno. Tony MCA Marujo Ward wacho kamano. Machielo ka indi bende wacho ni maka jomo oyawre nyinga en Job Ochich. Mosna Vincent ang'eyo ni joma mine nitiere gi gombo mar donjo e migao no gitim nang'o. Tiwacho kanyo ni Vincent asebedo gi Vincent to gima nyalo jiwo jowa gitem ni ging'iga mbui mar www.kenyacic.org giyud ng'eyo mang'eny. An Jacob Ochich. Mane website maru? Mane website marwa. Apano Chich ong'ewa. Aito machielo kaindi maka joma Pampas ketho alwora sani mabor ni onyalo konyowa nang'o nikech mon matiyo kodgi wito gi awita aweyae ma ok gideo kama giwito gie. Be nitiere kaka inyalo timgi bang' ka oseti kodgi
ma nyawera mawuo iluongo nang'o nyawera mawuok Rarieda wacho kama ne ote Marika. Machielo ka indi bende wacho ni maka juma oyawre. KCSE, my name is Dorothy Okal, an Homa Bay chi Kanyada. Taka en mwandu, adwa chako kambi e gweng'wa mar choko taka because udi mag residentials are coming up gi good speed. Nyis wendo ni wanyal tude kod migaono nade. This is a good opportunity for the youth mondo kik ji with pampers gi taka mamako aoyae. Taka nigi mwandu. Machielo ka endi karede bere ka gichako chenro moro mar educating jo about generating money from taka. Kata taka inyalo tim environment friendly recycling. Tabu machando jowa moko en mirima kata gi twak makare. Jomoko siko neno mana negativity all the time. Mago to joma ok wabodha. Lazaro Kanyambok wacho kamano e ote Marika erokamano ahinya. Weche ng'eny ka. Sai matin ka Vincent. Yes. Erokamano. Weche ng'eny. Sai matin. Koro kaduoko piyo. Yes. MCA no. Yes. Owacho wach maber kabisa. Yes. Kendo abro manye. Okay. Ang'e osiepena gamo karujo. Mang'e nung'e abro manye. Because o understand ni waste management, particularly solid waste, is a county function. En katiba omiyo counties teko kanyo. Monego beni counties gi set up kendo giketo chike kendo giketo omenda mang'iyo kaka gi manage waste margi. To gima temo jiwo county governments and it's good ni mae en jalos chike county to understand. Pok thoth counties ong'eyo ni pesa nika. Koro yudo ka thothne iweya ok gikawe ma serious ahinya. Lakini jok mong'eyo to ng'e ni pesa nika. Omiyo wajiwo counties ni kendo gimake motegno. Wang'eyo ni from the national government NEMA konyogi, lakini NEMA konyogi akonya, lakini mae en margi. Kaka Kisumu timo cha, mar ng'iyo ni gi set up MRFs to gi tudre gi the private sector. Mane kako nego bedi. Okay. Nikech ibro provide solution, bombe wa bro bet maler. On the other hand, ibro provide tije enojende mani kacha. Okay. Pampers, a very good thing. Ma nomiyo ntie competition moro mane waran igni moko mokalo kanyo. To nentie ng'at mane tiyo gi Pampers. Diapers mibogo nyithindogo. Nolosogo, no tika ku squeeze to ginene to that liquid mawuok kanyo no manufacture to loso kode bioethanol. En fuel ma clean kendo otiyo moingo kata mafuta. Koro ka in gi stove tinyalo kete iye kacha to kogol iro to onge gi tik. Bwana no yuda award North Netherlands. Mo obedo awarded no ene mano yombe piny mangima e competition no. En mana ni kane waduoke ka ni koro mondo dhi set up nugo Kiambuka mondo dhi set up kucho to ne bedo gi challenges moko matindo gi sirikal ma Kiambu kaka no dhi set up. Emomiyo koro wajiwo sirikande wa mag gwenge ni gibed open. Ma en kijana manuwuok e university poko yudo tich to en gi idea mar loso tich kendo employing jomoko. Koro kwa biro to nego create ni the right environment wanyisgi ni kik waketnu mapeka ahinya sana e pesa ma county dwaro, pesa ma sirikal dwaro ni mondo kokichak tich. Onego beni waketo wambeko negi e tol matin mondo mi gichaki, nikech ka gichako to the benefit mabro biro, ber mabro biro oingo kata pesa ma samori dwa no juoge ka to pesa no be onge go to miyo koro idea no nyalo tho. Kamano. Wach mari mogik, Vincent? Wach mara mogik, Victor, ni taka en mwandu kendo wang'iye sani kaka ene goldi, ene new gold mine. Ma kaponi watiyo kode maber to wadhi rito alwora wa maber, wadhi rito bombe wa maber, kik wabed gi shida moko mwaneno kuonde moko. Ntie last year ne waneno ka Uganda taka nolokore got momuomore momuko ute monego ji.
nulande. Ne walande nyaka ka. Nulande. Koro momiyo bombe wa mabirogi. Aneno ka Homa Bay for example nigi vision mar bedo city. Wachake managi ka onego beni wa set the right infrastructure mar ensuring ni bombe wa ler to taka sector mar taka sani ing'iye kaka those sectors mar emerging economic sectors. Chon ne ok ng'igi kaka kuonde mane nyalo chiwo tije mabeyo. Sani gichiwo kendo nitie jok matimo kata mana transport kende, nitie jok matimo recycling, nitie jok ma manage material recovery facilities, nitie tije mang'eny mawuok e sector ni. Omiyo kata kwa ng'iyo wach tich to kik wang'iye kende ni tich en mana tij office cha. Tich nitie ka kendo ohala nitie ka maduong' kabisa. To maduong' ni warituru alworawa obed maler, kik wawit taka kuonde ma ok onego wite. Wati gi the right methods and moso kaka wan oganda ochakore kuomwa kwa chake ot kachacha puonjo nyithindo kaka onego beni gikete eka wabende wanyalo loso gigi mabed maber ma watergi to the right places to the right people manyalo loso gi malos kodgi mwandu maber kendo gimi ojende watije. Erokamano ahinya. Kamano Victor. Erokamano ahinya. Wendona ne en Vincent Opio Ogaya ma bende en jatim nonro kendo jalony e weche mag chenro kata policy lead e duol mar Kenya Climate Innovation Center KCIC. Inyalo dhi e Google ndik ni Kenya Climate Innovation Center KCIC mondo ka dipo nitiere wach moro amora ma igombo ng'eyo e wi chenro magitimo. Ahinya kawuono ne wayiengore ahinya e program magitimo mar puonjo jowa ni to ere kaka wanyalo bedo kod nyol wuoro moro makelonwa yuto. Gima ne oluongo gi dho jorochere circularity nyange moro ma waparo to aduoko watiyo wamanyo rieko matiyo gi gik moko mosetigo e yore mamoko mar kelonwa yuto nyakwar Mogajwang'. Mae gima ne watemo ng'iyo kawuono, to gima duong' ahinya kendo malich ahinya en rwaki kaka jawinjo, rwaki kaka jakenya, rwaki kaka ng'ama ne omi ting' mar rito alwora marwa. Ni tarik 1 dwe mar 9 wanabed kod twak magalamoro mabiro bedo e kaunti mano ma Kisumu, kama bende wabiro gomba kama tut ni to Kisumu osego okang' mane ka wang'iyo weche mag taka, to gin riekni mage ma ji mopogore opogore obiro go mar neno ni taka ni olokore pesa ma ginyalo bedo go. Winjo kata ka chien kacha nowacho ni bende gitiyo gi jo ohala mar puonjogi kokalo kuom gima iluongo ni business incubation, kaachiel konyogi ni dibed ni nitiere chike moko gi chenro mamoko ma miyo gibedo kod pek e tego kembegi. Owuoyo weche mag grant ma bende gichiwo, to maduong' moloyo en kwayo jowa ni Swift program ni mae gima biro lokonwa dhoch e wechewa mag yuto. Sama orito alwora marwa, pesa bende bedo ofuku mari nyakwana mogi. Ibiro penji chieng' moro ma ji okete bura ni to ne konyo rito mwandu mar piny ne nade. Nikech ing'e ni kar chakruok e Biblos iwacho ni ting' mar rito piny nomi an kod in. To penjiri anena ni to en ang'o ma isetimo in kaka dhano mar konyo rito alwora marwa, nikech wach mar climate change ni en gima nitie kodwa. Mae momiyo winjo ka jopur bende ywak ni wang'ni nobagowa, ne wageno ni kodh dhi chwe to onge wang'ni, oro mochwere to keyo bende obedo manyap ndi. Rieko nitie kuom ting' mano an kod in. Ka ok kamano elo wendona kendo eloi kaka jawinjo mara antiere kod geni manyien ma kawuono ipuonjori. Taka en pesa. Wati kode mariek mar loso pesa. Kete mana ka. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 mililita. Funua flavor, funua, fika shop chap chap, nunua Fanta, Coke, Cresta wa Sprite, Nano Vida au Stony Carbolite. Funua flavor ukiflow na utamu, SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111, siku tochi ni zawadi za maana. Instant cash maradati, na bado za kuchat milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita, shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. BCLB number 0000256. Kini yawa
skuli yao to aonge kata school fees mar nyathinani. Wang'ni akena botimra nade? Kwani in pok iwinjo ewi mogo boda logbook loan? Mano dong joma onyalo yawa. Ka in kod logbook mar boda to in achiel kuom joma onyalo. Ibiro miyi omenda nyaka maromo 90,000 maonge achiedh nadi, to ichule mana matin kochakore Sh200 kende pile ka pile. Itemo wach nyalo kawo hola ma chul school fees machaka donge pesa mamoko. Gima idwaro en na logbook, M-Pesa statement mar dweche 6, ID kod KRA pin. Kwayo mari ibiro puodhi yo mapiyo, ka omenda to ibiro yudo e bwo seche 24. En kinde mar chulo school fees maonge achiedh nadi. Lim office mar mogo mayudore Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya kata Bondo, kata limbui mar mogo.co.ke/boda-logbook, kata yuatole namba 0719089930. Mogo, kuja na logbook, toka na pesa.